Sawa, kwa majina naitwa Grace Mutanda, mkaaji wa Kibera. Ninapinga kurudi kwa watoto shuleni kwa sababu idadi ya ugonjwa bado inaongezeka. Jambo la pili, wazazi walishakula school fees, walishatumia school fees kwa sababu minister alisema tutarudisha watoto Januari. So watoto wa sisi wazazi wana school fees ya hii mwezi. Jambo lingine, serikali bado haijajiandaa. Ukienda mashuleni hakuna maji, hakuna sabuni. Haya, walituahidi ya kwamba watatutengenezea watoto wetu barakoa. Barakoa hakuna, watoto wenye wameenda shule hakuna barakoa, hakuna maji, hakuna sabuni. Kwa hivyo mimi napinga kurudi kwa watoto shule wakati huu. Maoni yangu ni watoto waende shule Januari. Hapo tulikuwa tumejipanga kwa sababu wazazi wengi wametumia school fees. Wazazi wengi walienda mashambani. Sasa hata kurudi hapa inakuwa ngumu. Kwa sababu wazazi walikuwa wamejiandaa watoto watarudi hapa Disemba, watoto waingie Januari shule. Ani lungan Clarice Onyango. Sakai an Kibira. Okasir wach mar nyithindo yepo no. Reason en mae. Kane iloro school ka corona no chakore, no wach school okyawi nyaka next year. Then after 7 months to ne sirikal obedo piny to wacho ji dok e school. Ji onge kang nodog e school nikech corona pod endelea. Ne giwacho ni biro provide pi gi mask e school, public schools. On Monday kane ji odhi school on 12th, pi ne onge, mask ne onge, sanitizer ne onge, ne iwacho ni parents ema onyiew mask gi sanitizer. Mama no gimak binyalore. Second thing, nyathi dwa dok e school nadika slums no muk school mane bath reru te. Ji dwa somo nango. Another thing, reru kama nimuko nogono gi jo reru no. Ma parents moko tegemea kachulo nyithindo fees to yudo kane ma chiemo nyithindo be yae. Tongi dhi school kech to kichiem. Tongi dhi school tionge class. Koso tongi dhi school tinindo oko. School oyaw next year. Ka beno bed next year ka sirikal wach ong'eyo ni corona oduogo piny. Kapok oduogo wabed gi nyithindwa go. Nyinga en Michael Andare. Adak Kibera katwekera. Adwa loso kalore kod wach mar school. An kaka janyuol school moyaw sani to karwako. Gomiyo karwako school moyaw sani, Minister mar Education tugo kod ngima mag nyithindwa. Nikech mokwongo gionge kod proper arrangements kaka school onego yaw. Iwinjo sani nitie corona, kiny ni to corona no idho, kiny corona ni piny moko ng'eni kata nyithindwa modhi e school sani, kiny ginyalo duogo kiny. Ai mar ariyo, nyithindo ka chulor school ne wan kod geno ni school ibro yaw higa manyien. Nyithindo ne nodhi, moko nodhi limo wedegi, moko nitie e boma madongo dongo. Kanyocho wach ni nyithindo dok school en gima buogo ji. Koro sani nyithindo ni school, mane school go bende winjo ni kata school kama gintie no ok puonjigi gibet abeta kuro. Moko be mane udi bende iwinjo ni onego dhi school no githuon. Koro ok wang'e to sama gidhine gidhi timo. Ai yomi pingo kendo school ma nyithindo odoke sani. Ji mang'eny mosomo kendo ji mang'eny mane iye ka usomo makata ka ng'ato golo ni otas iyudo ka usomo maber onge tich. Koro kwa gine kara school ni isomo ni mondo obed ni nyithindo dhi school kose nitie gima nyithindo gen. Nyinga en Kennedy Osanya, adak Katwekera. To kawuoyi wach mare yaw school mokwongo. Kaka janyuol gi sani kaluwore kod wach mar corona to kod kaka sirikal bende riembo, apingo gi duonda duto te wach mar yaw school gi sani. Reason momiyo apingo, minister ma wan go mar education Professor Magoha nowacho ni school ibiro yaw Januari. Kuonde mane ji tiye kaluwore kod corona ne tijo kethore, pesa mane odwok piny, koro janyuol ok ne gin prepared gi dhi school sani.
In short, psychologically as a parent, I'm not prepared for school. Nikech sirikal kalore minister anya wacho ne ni incompetent. Nikech oonge stand mara kawuono yawe kinyo kiyawe koro nenore nitie pesa moro mag target mabiro nigi education. Nikech health ne giseyude pesa, education gidwaro yude pesa. Koro gi play around gi jonyuol gi nyithindo mondo giyud pesa ka giseyudo to gibiro wacho no school pod iloro kech corona. Okay, ani luonga Jojo Yugi. Chenro mar yawo school gi sani ano kasire lwedo nikech en gima confuse wa kaka jopiny nikech skunde nwa loro ka cases were only 3 cases mag coronavirus. Now that we have tens of thousands of cases, okay, give me a Korea school sani. And that drives me mondo mi penjo ni to corona thing ni en gima jomoko trade go cause en gima real. Kiche kan real to kapar ko ningo beni sama ne wan gi 3 cases ni waloro school. To koro sani we are in tens of thousands cases to waya school kendo. Koro ano kasira lwedo anymore. Sawa, iluonga ni Fred Opio Uma, adaka Twekera, aja Kisumu County. Asiro chenro mar nyithindo dok e school kaluore. Corona issues osebedo mang'eny kigo mbaka koni gi koni. Eneo madake pok wabedo gi case mar corona. To every time iwinjo ni corona tilande to kwane evidence kuom jogo mowuok ni ma e oruok jirandwa evidence ntie corona ntie okwane. Pok wawinjo kata na jirani okawe kama to kuwe winjo lendo wacho ni corona oyudore Kibira kanye Katwekera kwa nono to onge mano koro asiro ni mondo nyithindo dog school. Ani luonga ni Caroline Otieno to gimomiyo an asiro wach mar yawo school nikech mokwongo to nok asire to kaluwore gi kaka aneno ka piny dhi asiro mondo nyithindo yawo school nikech kose gik no yawo ba to sa yawo churches to gigi te jogere wore kamoro achiel koro kane gimomiyo school tiloro to bato ji dhi mbele to kanisa bende ji dhiye to chundhino gi betugo kamoro achiel koro kwa wuoyo to wanyalo wuoyo manis pesa onge kata school omuki lakini kik wawuo ni corona ema nitie momiyo olor sikunde koro kwang'iyo wach iloro school kata yawo school kik wang'iye ni corona ema momiyo olor school wang'e ni corona ne nitiere kata kano obwogo jo Kenya to gik mang'eny nomiyo somo ok nyal dhi mbele maka gigo sirikal nyalo loso to sikul nyalo dhi adhiya mbele wach corona no nwawinjo ka entiere to wabe pod wawinja to kaluwore gi numbers mimiyo waga pile ka pile nikech ka gimontie gi outbreak to for 6 months osenego ji kane 700 gi wiye kende mano nyiso ni ok en gima serious ahinya kaka wan wakawe emomiyo sikul nyithindo dhi adhiya skul. Okay, kwa majina naitwa Sylvester Lolwe, mkaaji hapa Kibera. Mimi naipinga kwa sababu ni 2 months wanaenda kusomea alafu wanatarajiwa kufanya mtihani. Automatically watakuwa disrupt hiyo kalenda yenyewe. Ile syllabus vile walikuwa wanafaa cover haitakuwa covered. Kutakuwa na hiyo gap. Saizi najua walimu watakuwa na ng'ang'ana ku bridge the gap yenye ilikuwa hapo katikati. Ovicha haitakuwa inatimizwa. Sababu gani? Tumegawa watoto wanafunzi kwa darasa tofauti ili tuweze kupata hiyo social distance. Mwalimu wa hisabati akitoka hapa hivi hii darasa atakuwa anaenda pale. Tuchukue example mzuri hapa hivi. Olympic iko before corona class moja ilikuwa na stream 7. Sasa hizi unapata ili hiyo ifanyike watakuwa karibu streams 14. Itakuwa changamoto kwa mwalimu. Second reason, ili hawa watoto wamecheza saizi miezi 6, tayari wengine wamesahau yale walikuwa wamefundishwa. Badala waendelee na syllabus mali walikuwa wamefikia, itabidi warudi nyuma ili wakava ile wenye walishapita. Kama hawako wamepita wenye walikuwa wamesahau, mchezo mingi imekuwa wamesahau wote. So hiyo ni changamoto pia kwa watoto. As much as serikali nataka waendelee na hiyo kalenda yao, ingefaa ikuwe Januari. Ndio hata kama tuseme tu 2020 imekuwa wasted hivyo, tuanze upya.